Yod bura gigolo wala paro kage sire kata ko sire gigolo paro te udhirango gi yod bura chel kachiel wach mogik sa osenomo sadek onego beni wal tieko koro chuth rejeno ka osa uko wacho gik motimo Kisumu koro am wach magu mana ngwech ka watieko wakili achako dikara tieko da tomdo erokamano maduong' ado wacho ni wach political parties wangi transparency kata kwatiyo gi method mar consensus to wabed gi opinion manyalo nyiso ni ng'at miyiero in up to the task. Of course, kidwa ngi loyalty to the party, ndire structures minyalo ket mang'eny in terms of vetting a candidate mondo mi run for any party position. Katieko mano, adwa wacho katieko ni wan matek sana kaka Kenya. Sirikal ni kata kuponi ne jo nagi odonje en sirikal matek supporting kabisa kaluore gi violations of human rights mwaseneno, violation of economic rights mwaseneno, lack of transparency. It takes the US to pass a verdict mondo mi Adani ogol, to even seche ma Adani golo no the CS wacho ni there was no problem, to then kiny president chung to wacho ni Adani goes. Koro I think ni oningo bed mariek negi wacho kani jo mariek somo sulwe oningo bed mariek wa ngini serikal ni bedo kept accountable mondo kata ka kiny wawuok wanyalo chiwo report ni adieri ne wane serikal to magi mae mo achieve kasto wanyalo bedo kawan gi a very good track record mwasebedogo in the past. Thank you so much. Ano kanyalo wacho kanyal tiko ka kwayo ne jo Suba South kata koro jo Suba Central hawi maber sani ji wuotho ka ji dala walamuru Nyasaye weche mag apaya gi kitiekwa kata kwa the festive season opar ni January be pod nitiere. Erokamano 27 ko chopo to duty gi wigi erokamano ino kiwacho kari kata kamano to mduku mogi kwa tieko. No, anyalo na wacho amin ni jo wanyaka kik negre i wach mag grassroots election.